primary no. Internet mani kanyo county government ma omiyowa to county government kaka ung'eyo of course gi sirikal en gimoro achiel. Ka wang'iyo ilongo nade kumoro amora wawach ni interior mar Kisumu to ok apar ka digital hubs bilagi oseger kaka ne wapani bogergi, lakini pod sirikal nigi time mar timo mano. To mano bobedo gima ber ka broadband ochopo do nam mwalo kuchocho, miyo tich ma watimo ni gi opportunities gi obed mayot yudo ne joma odak kuondego. Lakini gisani anyalo wacho gi confidence ni Kisumu kaendi nitiere kuonde 4-5 ma inyalo bete i access internet, i access mbui e yo maber. Moko olos gi sirikal, moko oket gi ji kaka wan mondo mi joma tindo yud opportunities gi. Ilero kanyo